Mabende wuok kar chung od bura noero ma Uriri osingo biro duoko jaod bura makono ero migosi mak Nyamita e telo yiero madwe maraboro. Kagiloso Uriri kono ero jopiny ma Uriri go eko owacho ni jatelo no giduoko e kom kaluore kod tije mag dongruoge makare mabende giwacho ni osetimo negi e kar chung od bura ma Uriri kono ero. Gipako ahinya micha mar Gala Award mabende nyocha jatelo no ero yudo kuom bedo jaod bura maber e kaunti ma Migori e kende bedo namba 2 e Nyanza mangima. Gipako dongruoge mabende jatelo no ero bedo katimo Uriri kono gino ero mabende gimiyo giwacho ni nyaka giduoke telo e tielo machielo kaka jaod bura ma Uriri. Gala Award wanyalo go erokamano ne mheshimiwa kalure gi tich matek mosebet kotimo momiyo bedo namba manyo bedo no. To moloyo wagone erokamano kendo wagombo ni mondo kaka jo Uriri wachak wayudo teko mar duoke kaka nwagone kura wachak wayudo teko mar duoke mondo mi kamo chopeno omed chopo kanyo kendo komedo dhi malo kech tije momiyo kawo namba no endo. Koro bende chon winjoga winyani Gala Award ide wamor wabende wanyalo ni kara ng'ato wabende wagone kura nyalo bedo namba maber kendo namba makare e Gala Award. Mibunge kalure gi gima osebedo ka awinjo ita achiko ita radio ilande radio. Namba 2 osetiyo gi pesa maber mar CDF. Iwinjo nyaka donje tich ano lokruok Uriri ka mopogore gi chien kocha. Koro miyo wan supporters mage. Kisangura na muono go wuoyo. Sani okamuon. Kidhi kisangura sani ler sawa. Kinyangeni mano primary school ya secondary school. Kanya go nero kamano. Basari be nyaka donje tich. Basari iyudo maonge ng'ama dong. Kaka an ong'eya kata kaponi nyathina moro libor ni gwenyore magi moro gwenyore matine e nying nyathina tipo mane nyaka tino kel nyathini mondo odwang basari an gi ja university an gi ja secondary ayudo pesa go te kuom nyithindo 2 go poka koso no lande ni Mijumbe bedo number 1 e Gala Award e Migori County to e namba 2 e Nyanza mangima to namba 15 Kenya mangima ma biro e seche ma ji mang'eny penjore ni to mheshimiwa mak Nyamita time yo mane mopogore kaka jomoko time. Achiel kuom gik mamiyo mheshimiwa mak Nyamita bedo ka ranked namba 1 en ni oluwo gigene, oluwo tije temo tiyo. Kata ka pes CDF odhi kamoro to oluwo monne ni project manigero no kata ka en classroom ogere to completion is when the payment is done. Namba 2 en ni yo mitimo godo tije go ibro yudo ka seche me ichiwogi to ichiwo tich ok ni kamoro achiel kende watiyo all over the constituency. For example, kidhi education sector primary schools tema wan godo Uriri constituency to gi secondary schools tema wan go wantiere gi over 100 primary schools and wantiere gi over 40 secondary schools. Gin te onge mapok mheshimiwa mak Nyamita otere pesa.